Oya ora nyakora mo joan kamoro mora ma intiere ni geno mara ni chioyo makare kendo weekend mari bedo maber. Kamoro mora ma intiere arwak machine cheno makono maru piny kon bakoro mo kamego ni cheno mayelach to motelo cheno mayelach kona ni gweng ma intiere chioyo machal nade duolo mochune koro chal mar kor lwasi ne Orlando otieno piny orugodo nyoro mano chieng' ngeso ni koth dhi bedo ka chwe e gwenge mopogore opogore. Nairobi kan wacho dhi chwe dhiambo manyoro ne ochwe, Kisumu ne ochwe, Migori ne ochwe, Homa Bay ne ochwe koso chal nade kama untiere gwenge mamoko kaunti ma Siaya, kaunti motenore kata man machiegni nya kod kaunti ma Nairobi to uchiewe yo machal nade kamoro amora ma untiere nyakora mo jwang miwane check-in mari kai kono ni gweng ma intiere kanyo uchiewe yo machal nade. Nairobi ka uchwe kata sani okinyi pod ochwe to en machwe mana gi polo mamil nyakora mo jwang iwacho ni polo bende mor, iwacho ni mor polo bende winjo ka gi ka, iwacho ni ka koth chwe en geno ni chiemo bende dhi yudore e kinde ma koth chwe kata kinde tok chwe mar koth makama oganda wadhi bedo ka yudo ber tok lal kata midhiero. Bende okoni mondo beda kicha jogo modak e genga oche ni ponono koth nyabedo ka goyo gode kendo pi nyalo biro ka oula thoth ahinya kendo nyalo kelo nu masira. Mondo mi wabeda ne akicha ute fwambo wanto kono ni mondo mi wadhi mana nyime mara kono kuonde ma koth goyo kendo kako onego bed maritore e kinde ma koth bende medo chwe pacho kae. Nyakoro moja adwani mondo mi bed koda Kenya kiko mar chenro madhi chako sani sa 12 nyakoro sa 5 kama iko ni chenro mar weche manyien nonro magazet kama dhi bedo kako ran gazet mar The Standard kod mar Daily Nation. The Standard mo sedonjo kar kae kae wacho kanyo wacho momi pe kar kae wacho ni en wich teko mantiere wi altar. Pulpit arrogance en wich teko mantiere wi altar. Wacho ni oganda mathoth osebedo kaka le midhiero mopogore opogore pek mar ngima nitiere. Wacho kanyo ni in God's name en wich teko mantiere kar kae. Kiwinjo kar kanyo ni en wich teko gi wang' matek, arrogance mantiere kar kae mawacho ni keto mane wi altar ter kod jatend piny Kenya. E thuolo mar juma achiel kende jatend piny Kenya osechiwo maromo milion 140 ne kanise mago kotenore kod weche gi mag gedo mag gikone opogore opogore. Nairobi ka koro noketo kanisa achiel kama tek bang' singo mar siling milion 20 mano singa juma mokalo chako jatend piny Kenya. Gipenjore ni donations gi wuok kanye, bende gin moko manyalo wacho ni en chuny maler ma ichiwo gigo e kinde ma piny owacho to siko ne uchumi debed ni ok ni kama kare kata ka dipo ni jopiny neno ni pek mar ngima nitiere nyaka fuk gi gik ma kamagi nitiere rangi kachiel koda ka koko mane ogone ogai mar ODM Raila Odinga e kaunti ma Kisii mano kotenore kod mosruok mare kod William Ruto ochopo kacha ya lap Magusi Stadium kamano dhi ayanga kata keta yanga lewni mag tugo kata jezi mago mag club ma Shabana FC mano do chieng'no manyoro mie peke ite marabiriyo. MCA Mandela Ward medore Wajir County bende koro no oyudi kata do korwe kod anyuola mare do chieng'no manyoro. En ang'o ma ne otimore no make kure e maber gi mothoth ma otimore kacha ite maradeka ema mie pek kachiel koda ka weche mag tuke ne kacha Lionesses koro kaduogo kama koro giyudo loch. South Africa ne gigoyo e Challenger Series mago points 17 kuom 0 tuke makamano poch kipa kuom mago Lioness mano kane gintiere kacha HSBC Sevens Challenger Series mano timore boma ma Cape Town e piny mar Afrika ma milambo. Mano koro giyude kacha back to back mano kanyaka sani Challenger Series Kenya ochung' thuolo mokwongo kod points maromo 40, mar ariyo South Africa Argentina nie thuolo mar adek kod points 40 kaeto points 30 Colombia Thailand mago ka gilure kanyaka e piny Uganda mane namba mar 8 ka Samoa kod Mexico tieko piny mar Challenger Series ma kamago e namba 11 kod namba 12 kaka gilure kamago. Mathoth ang'agel ni weche mag tuke nyakoro mo jwang' kaeto bang'e ang' odonj kacha chenro mar weche mag tuke sa 1 nyaka sa 2 chenro ma chielo bende mabiro kaka wanene sa 2 nyaka sa 4 kaeto bang'e ang' warang' kawuono nyakoro mo jwang' duond kanisa ewi mosruok
e kind Raila Odinga kod Ruto. En ang'o ma giwache. Ang' abed ka kod Reverend Canon Evans Omolo, ma en provost kata jatend kanisa mar All Saints Cathedral maidore county ma Nairobi karkae, mano kanisa mar ACK. Ang' abedo kode ka sang'wen nyaka sabich ka watwak achiel kachiel. Koro ibedo koda ka nyaka giko indiko na SMS line wa oyaw en 3:6 ka yudo Ramogi TV e mbui duto te mag tudruok. Masani ka yudo e mbui mar Facebook Ramogi TV Kenya, e mbui mar YouTube Ramogi TV KE, e mbui mar X Ramogi TV _ mane TikTok wa manyien nyako Ramogi Jwang. Kanya ka menyalo yudo wa achiel kachiel chenro mamoko mabende wa ikoni tipo mamoko made lombi ahinya bende dhi yori karkacha e mbui no mano mar TikTok mar Ramogi TV. Ndiko no sani nyaka giko mar chenro adhi bedo kata e chenro na nyinga Cleophas Oluoch jegi sumo kanyo kwa Ramogi nyaka sangoro kini machiegni tontole mano wautondo eche. Wamenitandika, wameniingiza pale ndani, wakadelete kila kitu kwa kamera na wamebaki na hiyo kamera. And we are not going to sit down when they're ruining our country. There's betrayal all over, brother betraying brother. But the very interesting betrayal is that of politicians. Cha juzi wewinjoka ne kijana na chiel kum gigolo pikipiki mangato mono wangre 100 nto onge action moka ongani pod mana oko kendo sani nyoro ngani onego ngato kuma dhano nitie machife nitie polise. Macheni nyako Ramogi Jwang weche manyien okinyi makawuono. Rowere mag Gen Z odiochieng' manyoro ne obago ng'anyo e alwora ma kanisa mar Jesus Winners Ministry ma yudore Roysambu ka giseyo kanisa no kuom kawo omenda ma siling milion 20 mane chiwo kod jatend piny Kenya William Ruto kaka chiwo mare ne kanisa no. Rowere go mabende ywak ni kanisa no oyako lop jolweny mag KDF wacho ni ok gimor gi kaka jatend piny William Ruto chiwo omenda oya e kanisni. Ka jafwambo marwa Cynthia Onyango lero jofwambo mane yudore kama tek e lweto bila mane omonjogi kendo mayo gige mag tich asach rakruok. Okinyi mar Jumapil, kanisa mar Jesus Winners Ministry obila mag GSU okwako koda rita mager. Ikindeni rowere mag Gen Z ne chokore bang' buogo monjo kanisa no magi wacho ni kanisa no ndhogo ywak mar jopiny Kenya. Magi wacho ni muodo odeyo e kinde ma jatend piny William Ruto to chiwo omenda oyae ne kanisni. Bang' tieko lamo e kinde ma nyirombe e dok pacho, obila mag GSU marundo kwajo makorgi opugno ochako ndhiyo rowere mag Gen Z mane oyuoro e chenro mar monjo kanisa no. Watu wanavama watch 70 million. People are giving out 20 million here, 100 million here, while we are suffering as Kenyans. No jobs, no schools, no food, no accountability, blatant crime everywhere. The police here are being defunded and they're being used here to tear gas us, to beat us up, and they're not being paid themselves. I want to ensure, just go ask them what they're earning. Instead of joining us and fighting for their rights, they are busy here just trying to masquerade on behalf of the government na kutusukuma. Ka ema jofwambo bende ochopo gi gigi mag tich mar menyo ndicho mar jopiny ka e kinde ni ema obila ondhi e Kare Mulindi ma en jago picha mar kambi Royal Media Services e kinde ma omako tipo mar obila mane rakore gi rawere kendo ngwano gi kasogi e gari. GSU walikuwa wanashika vijana wakeka kwa gari, so nilikuwa napiga hiyo shot, wakanikujia. Wamenitandika, wameniingiza pale ndani, wakadelete kila kitu kwa kamera na wamebaki na hiyo kamera. Wameninyang'anya flash disk nilikuwa nayo, wamecheck kwa mfuko kila kitu kwa simu yangu wamedelete. Wamemvurutanisha, hata wange arresting has an order. Una arrest mtu ukiwa soba, sio kama umekunywa pombe, na hata walikuwa nanuka pombe. Wamevunja kamera zake, wanamweka, hata wanamuitisha pesa, na akiwa huko wanamuitisha pesa bado. That's bad. Na hata vitu zake hawajamrudishia. Bang' dicho mar Kare Mulindi, obila okawe kendo loro ne kanisa mar Jesus Winners Ministry kama ne gigoye kendo gimaye gige duto mag tich. Mirima mar oganda neno kaka igoyo jofwambo kendo imayo gige gi mag tich olandore ka e kar Saboro. Kindeni ema jopiny obago ng'anyo kendo moko mache chunya paya Madhika Road. Thoth mar odiochieng' makawuono,
apaya ni Madhika Road e kar wilruok geche mar Roysambu ne ok kalre. Jopinyo moko mach kod tail mag nyamburko e ndara kendo geng'o kuonde mikalogo ka obila to wito negi iro malungo wang' nyaka kuonde mag tich. Ka lwasi ne chalo mar tuk paka kod oyieyo. Obila ni ajukou ka jopiny bende ni tem kadang' imakwa. Kite injuro gi jopiny ka geto obila to obila bende duoko iro maralum ma piacho kor yamo gi iro motwere. Obila bende oyudore tich nyadiriyo. Geng'o jopiny kik wang' apaya kod ywero mach mondo geche okal. Ne rowere mag Gen Z giramo ni jotelo nyaka winj ywak jopiny kendo chop singo margi. Ka nyirombe mag kanisani to kwayo Gen Z mondo luor ute mag lamo kendo lero ni ging'wono negi e mago duto magisetimo. There were some who were arrested early morning, but Bishop have said that they should be released, not be harmed. And amewaombea watu wa msamaha, wasamehewe. Ile kitu nataka kuhimiza watu in Kenya and in the whole Africa. Africa and Kenya is a chosen land of God. I would love people of Kenya and the whole Africa to just respect the men of God. Cynthia Onyango, Ramogi TV, Roysambu, Eboma Nairobi. Erokamana Cynthia Onyango. Wichimote pod weche maga kanisa podi wadhi nyime kod jatend piny Kenya William Ruto owacho ni onge ng'ata kata gimoro amora mabiro mone golo chiwo ne kanisni ma pacho kae, kowacho ni piny Kenya en piny moluoro Nyasaye kendo gibiro dhi mbele neno ni kanisni ma pacho kae omisir kendo oger. Ne owuoye kinde mano yuoro nyasi mar lamo e kanisa mar AIC Fellowship Annex Eldoret, kama ne omedo siro kang' mano mar riwo wi oganda jo Kenya kaka yor kelo kwe kod dongruok e pacho kae. Jatend piny Kenya William Ruto kawuono noriwore gi oganda e lamo e kanisa mar AIC Fellowship Annex e boma ma Eldoret. Kata obedo ni rawere mag Gen Z osebedo kaka soliet ne jatend piny kuom chiwo manogolo ne kanisa mar Jesus Winner Ministry, jatend piny omedo singo chiwo sir ne kanisni kowacho ni onge gimoro amora kata ng'ata mabiro tame siro kanisni ma pacho ka. That controversy about giving, about building churches, and about the place of God in Kenya. Mimi nawasihi ya kwamba musitishwe na wale ambao wako kwa mitandao ati wanajaribu kutuambia ya kwamba hatuwezi kujenga kanisa la Mungu. Tutajenga kanisa la Mungu Kenya hii. Sijasema wapende wasipende, sijasema hivyo. Lakini tutajenga kanisa la Mungu Kenya hii. Wale washirika wako kwa makanisa ni wa Kenya. Na wewe ni raisi wa Wakenya. Na hii ni Republic of. Wakati unatusaidia, saidia kanisa zote kwa sababu wote ni watu wako. Omedo siro kang' manoka mariwore gi Raila Odinga kowacho ni riwruok makamano ok en mar yombo e yiero mabiro, to en maneno ni piny Kenya obedo gi kwe kendo nyayo achiel mar oganda. Competition is good because it gives us winners and losers. Unity is better because it creates a win-win formula for everybody. It creates winners without losers. Nobody loses in unity. Everybody wins. Bwana anasema sisi wote tuungane. Sasa wewe kama Mungu ameweka mkono, wewe ni nani kuweka mguu? Ogoyero kama wane jotelo mapachuka ma oseriwore kode mar bero piny Kenya kowacho ni okang' makama biro medo neno ni piny Kenya obedo kod dongruok. Tunaunganisha taifa letu la Kenya sio kwa sababu ya kugawana vyeo ama kupanga ushindi wa siasa. Tunaungana na tunaunganisha Kenya kwa sababu ya kupanga vile transformation ya taifa letu la Kenya itaendelea kwa kasi, ndio services ifikie wananchi wengi zaidi. Kama kuna Mkenya kabisa halisi mwenye hafai kuongea kuhusu ukabila ni mtu kutoka Central. Kwa sababu ukienda Turkana yeye ndiye anaongoza biashara. Ukikuja hapa Eldoret yeye ndiye anaongoza biashara. Ukienda kule Kisumu yeye anaongoza biashara. Lakini unasikia kuna mwingine anasema sisi watu wa mlima. Sisi watu wa mlima, musiguse mlima. Moko kuom jotelo mano yore nyasi no jiwo oganda mondo miondikre okumba manyien mar SHA kaka yor jiwo yore mag thieth e pacho ka. I had thought of a very radical decision that we remove medical cover for all parliamentarians, wale wadosi wote, civil servants, wote twende kwa SHA.
If that is the language they will understand, because wewe umejitolea kila mwananchi apate mambo ya afya kwa karibu. But those who are privileged are the ones who want to mislead the rest of the country. Kama chalo jatenda Wiper Party Kalonzo Musyoka owuok tumo suogi ogai mar ODM Raila Odinga ewi wach winjruok gi duond bura mar UDA ka wacho ni ODM ondhogo Azimio. Raila Odinga kod jotelo mamoko mag ODM toke kod wachno kendo wacho ni onge ng'ama gi ndhogo. Walter Nyambaga nigi mathoth. Eka olosi kinde lamano bage kanisa moro Nairobi, jatend Wiper Party Kalonzo Musyoka koniko pogore kod midhiero mag mibadhi mokwako Kenya. Midhiero machielo maduong' en mar jotelo mag siasa mondhogo jowetegi. Kalonzo koni riwruok mar Azimio ondhoge kod duond bura mar ODM. There's betrayal all over, brother betraying brother. But the very interesting betrayal is that of politicians. Politicians are amazing. Please pray for them. I'm one of them. I think we should all be gotten hold of, taken to Uhuru Park, because that's what Bishop Nganga said. You go to Uhuru Park and repent together with the nation. So that never again will political leaders come before congregations and show the amount of wealth they have stolen from their people. Kata kamano, ogai mar ODM Raila Odinga kalose kaunti ma Migori, to koni onge ndhok moro motimo ne riwruok mar Azimio. Kaka ilieko, Raila oloso kaisire kod jotelo mane otene e gwengego. Wengine wanasema ni usalata. Tumesaliti nani? Tumesaliti nani? Hakuna mtu tumesaliti. Tulikuwa tayari tumesema tunataka kuendelea mbele na watu, na wao wenyewe nikamwambia tuendelee mbele, wakakataa. Nasema mara Raila akatuuliza. Mimi niliwaeleza. Singewaeleza? Hakuna mtu siko naye. This is the time that courageous and focused leaders know what to do. I can see some bitter fella beneath some tree talking bitterness. This is not the time for bitterness. Nobody eats bitterness. Nobody lives bitterness, and nobody prospers through bitterness. Because our country needs unity. Ile uchungu mama ambaye yako hapa Migori, Mama Kinyi, anasikia mtoto wake akikosa chakula ni sawa na Mama Njeri. Si ndio? We have more that unites us in our country than what divides us. E barua mondike kod ogai mar ODM Orko Jolo ma bende en gavana ma Kisumu Professor Peter Anyang' Nyong'o bende olero ni Kalonzo kod Gachagua kanyakla kod kwethge osebedo karomo. Bende ka giromo, pok Kalonzo owacho ne jokanyo mag Azimio gik magiwacho kod Gachagua. Nyong'o odhi mbele ka wacho ni ka ODM kod UDA obedo kod ogirimiti, to ok owinjore wachno oram Kalonzo kata matin. Mak mana ni en be orwake ka en bende chunye gombo donje kanyaklano. Kamachielo lamano yore kod jatend piny William Ruto kanisa mar AIC Eldoret, jod bura ma Lego Songa Samuel Atandi to ojiwo jodito mag ODM kod UDA mondo kik we ng'ata oko e kata mana Kalonzo Musyoka. I wanted to urge Your Excellency that you should not leave anyone behind. I know there are many leaders out there that are still out there. They are talking, they are saying, maybe the president is only interested in a few people. I wanted to urge you that even our brother, this Wiper guy, we need to bring him on board, Your Excellency. We need to bring everybody on board. This journey for the prosperity and unity of our country should be for everybody. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Hai, kuro mojongo dhani kaunti Makisi. Limbe mar Raila Odinga e lab tuke ma Gusii Stadium no bedo gi koko ka moko kuom johera mag adhula e alabno nochako goyo koko ka wer ni jatend piny William Ruto nyaka dhi pacho. Moko kuom joherago ne ochako wuok e pap e thuolono. Kata kamano, jotelogo ma oriwo koda gavana ma Kisii Simbarati ne otemo twak gi jopiny. E twak mare pauno Raila ne odhi nyime gi oganda jo-Abagusi ka wacho ni osechung kode kuom thuolo malach. Bende osingo sir ne klab mano ma Shabana ka oyango ni obiro dok kono mar twak kod jopiny.
Nimepiga kura mara mingi zaidi, na mimi ni yule Raila Amolo Odinga, bali kuna hii moja. Nataka kuona kama mambo yetu yote inaenda pamoja, tumeungana pamoja. Wale ambao wanafanya ngwe shauri yao. Mimi nitatoa mchango wangu kwa Shabana Simba. Mimi nataka kutangaza mchango yangu ni milioni 1. Sisi kule tumeamua kwa sababu sisi ni wana ODM na slogan yetu ni mbele pamoja. Si hata nyinyi mnaenda mbele pamoja? Ama nyinyi abaguzi mnataka kubaki nyuma? Ninajua kwamba ulikataa mambo ya masuala ya kushirikiana, lakini kwa ile memorandum tunaomba hakikisha Kenya haiwezi rudi nyuma tena. Tusikubali mambo ya ukabila kuingia katika nchi yetu ama kuingia katika Kisii County. Tuko pamoja. Agera ni winjo gimoro kata ikoko no. Ano koko mano timore Kisii. Kama chal nyakoro magajwang. Jalup jatend piny Kenya machon, Rigathi Gachagua okone jatend piny Kenya William Ruto ni kata orwak Raila Odinga e sirkal momiye lemo duto to nyako ikre mar nidhi yombe yiero maduong' mabiro. Rigathi manoloso Kajiado omedo ni chenro sirkal mago mag gedo mag ute mano en mana oledhi mag mibadhi ma sirkal yutogo ne jodito mage. Bende osieko kod wach machielo ma osego sirkal ewi mano mawacho ni odrom ma Bomas of Kenya oseusi eyo ma kata yono ma ugwenyore. Bomas of Kenya imeuziwa Uturuki. Bomas of Kenya imeuziwa Uturuki ambaye ni business partner ya mtu mkubwa sana katika hii serikali. Mnamjua watu ya Civil Aviation walipinga, wakasema the flight path to Wilson Airport ni hapo, hiyo ndio flight path. It will be dangerous. Mashamba yote ya jela yote imeuzwa. Jela zote zinatakiwa zihamishwe, hiyo mashamba imeuzwa yote. Mpaka makanisa ya Catholic, SDA ile iko ndani ya jela yote itabomolewa. What was happening is a distraction. We are all theatrics to remove ourselves from the focus. Tumesikiza Wakenya wametuambia what we need to do. Na mchungaji amesema mnaomba tu atasema. Hai, kama chelo nyakoro mjwang jotelo e county ma Migori osiro ogirimiti e kind duond bura mar UDA gi ODM. Kagiwacho ni riwruok makamano e kinde jatend piny Kenya William Ruto gi ogai mar ODM Raila Odinga dhi kelo dongruok e gwenge ma Nyanza kod Kenya mangima. Bende gikwayo jodak ma Nyanza mar tiyo gi thuolo makamano mar timo ohala kod piny owacho mar yudo dongruok moloyo siasa mag akwede. Ripota marwa David Abonyo miolera ya kuunganisha taifa la Kenya iwe taifa moja. Bang' jatend piny William Ruto kod ogai mar duond bura mar ODM Raila Odinga donje ogirimiti mar tiyo kanyakla, jotelo makaluo medo chiwo pachgi. Mane en jaod bura manyatike Edik Omondi Anyanga, ma en jakom mar weche mag nuclear e sirikal, wacho ni en thuolo maber ne oganda ma Nyanza mar seto dongruok e sirikal. Mano gima duong' kabisa ne joluo, nikech ok inyal bedo oko mar sirikal mi bed dhano. Sirikal e man gi mwandu te, sirikal wuon signature, to signature nyaka bed go machiegni mondo gimoro losre. Omiyo signature manyo Raila ogoyo gi William Samoei Ruto biro konyo joluo e gik mang'eny. Jaluo biro goyo ohala gi sirikal. Jaluo biro kawo dongruok madongo e national government kadhi koni. Kendo jaluo biro winjo pogruok koro kabisa. Bende okwayo joluo mar thegre gi siasa mag akwede e kindeni kendo keto maino e kelo dongruok kaluo. Ok inyal bedo piny kata kona moni wacho ni gini ok dhi budho, ni ok odhi budho, ni wang'e no dhi ketho kaka moko osekethore. Bed ng'ama nigi hope kidwa bedo ng'ama ngima. Bed gi yie ni nyalo timore. Jotend duond bura mar ODM e kaunti ma Migori bende osiro riwruogno ka ginyiso adiera ma gin go ni riwruok ma kamano dhi kelo dongruok e gwenge ma Nyanza ka gikwayo oganda mar siro jotelo ariyogo lwedo. Gima nwadwaro na en loch. To wachalo joma koro nie loch.
Omiyo adawacho ni ODM dhi bedo motegno moloyo. Kik ja piny moro amora, kik members mag ODM moro amora bed gi luoro kuom chenro duto mana Babu kawo. History wacho malong'o ni Babu osebedo ng'at ma ka nitie gima rach ok obi we moko wacho. Bed ni en sirikal, bed ni en kaje, ka nitie gima rach obiro wache e iye kanyo. Kendo na mor kabisa gi secretariat mar Baba ni ne wandikore kode ni ma wadhi timo to ka onge to wabiro mna wuoyo kuom ndikruok no. Koro wan wa support gik mane Baba timo. Ka nitiere wach moro moko timore to Baba nigi team ubiro mna consult to wabedo wayo koro waluwo kanye. Koro wan kaka jo ODM manyatik mamigori wamor kabisa kaka jakom kendo wa support gir Baba no seriously. Akawa respect luor ma rais Ruto omiyowa kum pogonwa positions moromore kodwa miyo wambi koro wa enjoy government mwasebudho kapok wabede kuom higni mang'eny nyaka ne Kenya yudo uhuru. David Abonyo, Ramogi TV. Erokamano David Abonyo. Jodolo ma kanise mopogore pacho kae medo golo duondgi kotenore gi winjruok mar tich e kind duond buche mag siasa mag UDA kod ODM to jotendgi William Ruto kod Raila Odinga keto kokgi ogirimiti mar tich. Wawinyane kaka ne giloso odiochieng' manyoro e kinde ma tok lamo mane gibedogo. Osebedo e odera ma jo Kenya golo e paro kotenore gi mosruok e kind jatend piny Kenya William Ruto gi ogai mar ODM Raila Odinga. Dibed ni mosruok ne yudo jodolo kata kanisa poya. Ne watwak gi jatend kanisa mar ACK All Saints Cathedral, Provost Evans Omolo. Gin gik ma ng'at masomo luasi mar siasa e Kenya ka onego beni nchose chako neno. Molo ahinya bang' weche manotimre Addis Ababa ne ondikore maler e korot ni ne onge kaka jakom nyalo dhi oko mondo chak timo gike kende. Omiyo ne en gimonyisore ratiro ni jakom nyaka dhi ti kod sirikal. Kaluwore gi jodolo, kwe ema onengo mipek. Gima dwaro en ni piny obed kod kwe. Omiyo yo moro amora ma jotelo kata ute bura mag siasa kawo mondo gibed go achiel, wan waonge gi thuolo mar siemo ni tigi ng'ani kiki tigi ng'ani. Kanisa yango ni jo Kenya nigi geno mar biro yudo ber mathoth tok mosruok e kind jotelogo. Mibadhi mwang'eno osenya mang'eny kata mana e sirikal onego bed nochako loso weche mag tich ma osebedo ka onge molo ahinya kuom rawerewa. Onego bed ni ochako loso weche mag nek kod lal kod ji manye timore gi eki. Mago gik ma wageno ni mosruok ni dhi kelo kendo dhi duoko chien. Gik machalo kaka loso wach mar duol mar yiero moluongo ni IEBC mondo odhi nyime kendo loso yo mapiyo mondo migi thuolo mar tich ka giikore ne yiero mabiro. Moko kuom jodolo e gwenge ma Kaluo osiro tiyo kanyakla mar jatend piny Kenya William Ruto gi Raila Odinga kaka yor kelo dongruok. Wan kaka jodolo gino moro mabor nikech mane lamo malich mondo Kenya obed achiel. Omiyo ne wariwo jaduong' Raila lwedo, wariwo President William Samoei Ruto lwedo mondo tijni okel dongruok keche molo kaka wan jodolo waneno matek ahinya nikech onge industries molo particularly kata Kisumu kae. Industries madongo mo employ ji onge. To ka Nyasaye riwruok ma jogi nyalo kelo na industries mondo chiemo bedi ma ji nyalo keto e mesa, mano bedo gweth mapok noronwa. Bende gikwayo jotelo ariyogo mar tiyo gi riwruok ma kamano e tieko midhiero mokwako uchumi kod sektas mamoko. Ne waneno riwruok mar Raila kod Ruto kindgi kod mosenindo Mwai Kibaki nokelo no ala. Nitie gik moko achiel ariyo adek mwanyalo kwano. Kanye giriwore kod President Uhuru Kenyatta bende waneno benefits. Koro kata sani chunya oyie ni riwruok margi nitiere kod ohala maduong' moloyo ne wan oganda mag joluo oganda nagi. Kaka kanisa chungwa en ni mondo mosruok manyo betie niendi kik bed ni weyo sidieng mar oganda moro oko to kelo oganda jo Kenya duto ka achiel mondo kwe obedie mondo wane nyak mar uchumi marwa kadhi nyime e pinyo mar Kenya. Nyakwara Mugajwang bang' mosruok kata chenro no mano mar winjruok e tich e kind Raila Odinga kod jatend piny Kenya William Ruto, ten kanise koro lando chung' margi ni gin kama gintiere gima gidwaro en ni chenro mag jopiny mamulo ngima jopiny ochop kare. Cleophas Oluoch, Ramogi TV, Nairobi. Agorino kama Nyakwara Mugajwang mana ema kilo e giko mara wich manyen
Okinyi ma kawuono chenro ni mokwongo ka wantie kodi kar kae wabed kod thuolo mar rango mathoth mabiro ikoni kar ka duogo kod gazet okinyi ma kawuono iketo mana kodwa kar kae na tayo weche manyien gi nyinga Cleophas Luoch jakisumo kanyo kwar mokew nyaka sango pod aduogo kod mathoth e nonro mag gazet kachal kod twak e nonro mag weche mag tuke oriti masani. Win Nambogi on patapata.com. Yes! The more you refer, the more you earn huge bonuses and cash prizes. Refer and repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 447. Okabiwuok e yo mayot kamano kaka in iparo. Onge gimoro amora manadhi wuok ge odni. To nikech in mikethona gimoro amora machano, ibiro chulo kuom gimoro amora maber kawuono. An abiro wacho ne ji te gimoro amora mane timne Dolly Mamsi. Grand prize won! Win big with the WRC Safari Rally 2025. Revisha and feel the road. Na kuungamia Mungu Mwenyezi, nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndio maana na kuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele. Amina. Dial *811*415# to get Ungamo la Dhambi. Ramogi. Regulation occurred through Gimilu in public participation. Beikori mar donjo matut e weche madongo e Uganda wa. Ribadi ma wuke NTSN ng'eny seriously. I have to say this. Wanono weche siasa kod weche mamulongi majopiny. Sama kiko wagigo nyaka japur. Nikech japur ni obro puro kande ni otere kanye. Buch jopiny en kama wamiyo pek paro kachiel kod nonro maintiere godo. Wan gi chike mabeyo matayo gige waduto te. Ok diang watch every time ka ng'ato dwaro to waloko chike. Nyinga Trevor Ombija jandingo panga jonyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa. Wanere kendo. Tich adek ka tich adek, sadek otieno, mana Ramogi TV. This Easter, experience a sacred journey to Israel with View Travel from April 21st to 27th, 2025 for just $2,281 per person sharing. Enjoy 6 nights half-board, daily mass and visit holy sites, Western Wall, Temple Mount, Cana and Capernaum, birthplace of Jesus, Mount Tabor, Mount of Beatitudes and Mount of Temptation, Sea of Galilee and Dead Sea and many more. Limited slots. Book before March 20th. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Shukran. Watim kama kaudera irwaki, kausuka mungitwe, walim namchumbi, wabil chiemo mopogore opogore, chiemo mantiere gi nyadhi, chiemo mantiere gi mit nyowoyo. E namni, wantiere koda re mopogore, wan gi lobster, wantiere gi prawns, wantiere go kela, wantiere gi oyster, waden mondo waket gi e mesa, wapuonjre kaka itedo gi kod kaka ichamo gi. Garlic butter, garlic butter benigi ndado ma kende. Gwenge gi benetiere koda chiemo mamoko maging'ere godo, kaimati, biriani, mahamri, magi duto te wakeloni e chenoni mar tedo gi chiemo. Wamama oi.
Women are the pillars of society, breaking barriers in the workplace and their communities. This March, as we celebrate International Women's Day, Viusasa honors and applauds the incredible women in media and entertainment. Their work enlightens, inspires, and adds meaning to our lives. Just amazing. Happy International Women's Day from Viusasa. Kidliekno achiel maber nigi achiel marach. Kit telo mane ma gidwaro nyiso generations mabiro. Sama iwinjo ineno kiyanyo wadu e mbui kikiringi donje. Kenya waber kabisa e pepa. Pinje moko kawa blueprint. Wanto wandiko kakanyo to wakete shell. Joma ne nigi lony kano ochako timo gini kendo. Classification mitimo ka. Oyo. Kose yier jotelo. We must allow them to work. Kiwe siasa tenge migo oko cha. Ber mar ng'ato. Papi e lach. Ka papi e tekni. To loki e patan. Janyao. Onge mbala. Kama iro dhuolore, mach nyaka bedie. To mantiere ka IBC okadho pa loc commissioners. Kaka wanene, wuok tich ka wuok tich, chakre saa 2 okinyi, kik bai. Joang machini kendo wantiere kar kawadhi nyime kod chenro mar piny wan kae gazet an ka kod Eriko Keo Kizito adubiro ka kwana no gazet ite mokwongo ma gazete gi duto ka ontie gik mamit monego bed ni wasomo kendo kidok thuolo manyo gazet rang kai tok weche ma wakelo ni kai rang ni midhi nyiewo ni to en mane. Eriko Keo Kizito antiere kod ikawo yaore weekend obedo machal nade oganda nigi weche mathoth miwacho ni pod ni e chunygi. Kilofa achio makare kendo adwoko kamano Nyasaye momiwa okinyi masane. En okinyi ma koth chwe e Kilofas kendo en koth nochako chwe gotieno kendo pod onyidho nyaka sani. Mane miwacho nang'o ber mondo mi ng'ato oti kod koth mokwongo mani rito koth moro machielo. Nigi ng'ano marito koth machielo ng'ano ok bokomo. Ni korito ma wacho moro biro ka warit moro kendo ng'ano ok bokomo. Koro wacho nang'o ber mondo mi ng'ato rang nyimbe kendo bed kod ikruok mokare mar rango chien. Ni mano bro miyo ng'ato bed gi ywaga ng'e. Koro wantie kae wadanyiso piny gigo matimre. Ang'e ni chuny ji pod opogore weche tie mathoth, weche mag ngima, weche mag uchumi, weche mag dak ma bende koro kwako dhano kage kacha. Dhano tie gik mopogore machando chunygi. Koro wabe watie ka chunygi bende wayo kalure kod weche mwawacho. Eroko mana nyakoro mo Joang weche mathoth mapuntiere kar ka madan mondo mwaluni mantiere gazede ariyo manogo ka gazet ma kawuono mokwongo gin weche gi mag chiwo ma bende okelo liet ahinya. Adeno wachako kod gazet ma The Standard nyakoro mo Joang mano ka mantie wacho ne pulpit arrogance en wich teko kod moko ma opogore meno kanyo mopogore ma bende bedo gi thuolo mar neno gi achiel kachiel. Milion 140 nyalo timo gik machal nade mago mangeni nitie ka gazet mar The Standard ondike. Ang'eni waonge kode to kangi nyalo yudo thuolo mar rangi achiel kachiel. Juma achiel kene mokalo jatend piny Kenya osigolo milion 140 ne kanise. Piny ka gazet mar The Standard ondiko ni ka gima pesa ni nyatimo. Pesa ni nyalo chulo osara mag nurses 194 mago ma yudo siling 60,000 dwe ka dwe kuom thuolo mar higa achiel. Nyalo gero ndara mane kaka intiere karka ang'ang'ane piny karka koso ka ng'wayude aya piny ka ntiere kamane kako ndike kanye ka wakoro nyakoro mojang kido thuolo mar nene piny kanyo Kizito konaka iwacho ne ochulo capitation mag jopuonjre maromo 6,296 e higa achiel. Mano ka gintiere free day secondary education mano capitation maromo siling 22,244 japuonjre ka japuonjre. Iwacho no nyagero klese 40 mano
migero kod milion 3.5. Bende nyalo gero ndara maromo kilomita 7 mano mar lam wacho ni tamak jodubura moko wacho ni I will lam this road tamak mano ka en siling milion adi milion 20 mita ka mita kilomita ka kilomita. Iwacho kendo ni Cleophas ute makoro piny owacho gero ma bechgi ne pinygi onya gero kanyo 100 kuom milion 14. Koro pesa ni wacho ni onya timo gik mathoth. Iwacho ni kachacha ichiwe timiye ng'ato achiel kata imiye jok moko matin. To ko tikore ka koro standard okete ni iwacho nitie kaka onya konyo jok mathoth monya mulo ngima jok mang'eny. Onya nyiewo bende masinde mag dialysis 50 e nengo maromo milion 1.2 kod milion 3.3. Weche mag arita kwe kabe wacho nang'o nyamburko maromo 20 manyalo mago bila onyalo nyiewo mama nya konyo weche mag arita kanyo Cleophas. E weche mag gedo bende mag udi manengo gi ogonyre nyakoro mo gijwang. Gazeti mar The Standard yangonwa karka ni masin siling milion 140 ni nyalo gero udi 100 magin low cost housing kata udi manengo gi ogonyore. Kidhi gwenge mongor ka Cleophas wacho nang'o onyalo kunyo pi mano ne oganda maromo kunya kunyo pi machiwo ne oganda mantie loito kip mago kuonde mongo kachacha koro milion 25 kende Cleophas wacho nang'o okunyo pi kanyo mama nyami oganda mathoth yudo pi. To bende kirango mano weche mag somo bende nitie jopuonjre mag ginoga yudo basari. Nyakora mogo jong yangore karka ni jopuonjre maromo 2,800 nyalo yudo basari ma siling 50,000. Bende basari chopo ka pesa di Kizito. Basari imiyo ji siling 5,000, 10,000, samoro 8,000 lure gi kama intie. Kene balarianya imiyo 15,000. Mano malo mapano jomoko nyalo yudo kata 20,000. Lure gi jaod bura be. Gi jaod bura bende kako chiwe. Ka ichiwe basari ma siling 50,000 iga ka iga jopuonjre 2,800 nyalo yudo ber. Mae omenda mano omiyo jopiny ogolo paro ma opogore opogore. Iwacho ni singo mochiwe wi altar omiyo mach oliel alwora mar Roysambu odiochieng' manyoro. Jafwambo marwa bende makar ka Kerry Mulindi nobedo kama tek bang' obila ndhiye kendo soye kumoro goye kendo mae gige mag tich. Mano mawacho ni ketho ratiro mar jafwambo kod fwambo kendo koro keto yore mag fwambo bedo morochre kech jofwambo rit kod chik gin jogo makawo mana gimotimre to miyo jopiny. Cleophas keneno kachacha bende nitie rowere mano hinyre. Rowere gi nowuok kane gidhi e ng'anyo ka gineno nang'o piny owacho koro ti kod pesa makare. Giwacho ni pesa monego bed ni iketo konyogi koro iketo konyo mana kata ng'ato achiel konyo kanisa ma bende giwacho nang'o kata kanisa mano omi milion 20 mano mayudo Roysambu cha en kanisa moseger kendo king'iye en kanisa maber ahinya. Koro weche nitie kanyo kata lo mogere wacho nang'o en lo mar jolweny kanyo. Koro weche makamago nomiyo rowere wacho nang'o oromo ne gintiere ng'anyo odiochieng' manyoro. Nyakoro mojwang' ok en kata mano kende mantiere kar kanyo kirango ite mamalo gazet mar The Standard mano mana malo kae kang' inene kendo achiel kachiel nitie sigeni momi pek e wiye ka angi thuolo mag rango gi mano kaminene kanyo. Raila Odinga kanogone koko kod johera mago mag adhula mantie alap Magusi Stadium mano ntiere kar kanyo kalure kod mosruok mare kod William Ruto. MCA Mawajeni koro odok e kinde oriwre kod anyuola mare dweche 6 Kizito kionge kod machiegni kata kod anyuola mari oketi kama chal nade. Wach mar Raila Odinga mantiere Gusii Stadium na otime weche manyien paro mapiyo manyabedo wiye kanyo kaka ne jofwambo bende warange kaka ne ute fwambo ringo kod wach machalo kamano paro mane ntiere mbuyo odiochieng' manyoro dikete pimani. Cleophas mano otimre kacha ji koro ng'iyo mopogore opogore. Nitiere jogo makwedo piny owacho kamoting' Kalonzo gi Gachagua nitie kaka ng'iye ging'iye gin giwacho no ndhog ni koro ndhok mondhogi ka koro ndalo ndhogo jopiny koro miyo gone koko to kiwinjo koko mane wuok kachacha winjo nyaka jok kane wach nang'o Matiang'i Ruto must go maiso nang'o chalo ka gimo ganda ka ncho sekete pachgi ni jachung' Matiang'i ae dhodgi koro ne gigeno ni Matiang'i ni nyalo sir kod Raila Amolo Odinga kod jomoko to gineno ka Raila Amolo Odinga nodhi oriwre kod jatend piny Kenya William Ruto mar mondo mi giti kanyakla koro gineno ka gima nitie kaka ndhogi. Cleophas to koko cha kaka nene kaka nowuok kotim nonro tibro nen kata nobedo nade nochane koso nen gima nowuok ka gisechego
koro mago nono kotim to bro nyisowa ni koko nobedo nade nikech kane neno koko no kaka ne timre to nyalo bedo seche moko weche tiere ma pondo kanyo maling'ling. Aya, walo ene jonon siasa koro mogi juanga ite marabiro no kisome. Iwacho ni magi gin counties mar Odingo osegabedo ka yudo ruak ma kende kata ruak maber ahinya. Counties moting'o Nyamira kod mano ma Kisii en ang'o manotimore kata en ang'o ma ok omoro jodak e county ni kadi pone diere gin jodak e county no mano ma Kisii mabiyo ni seyo makamano kata koko makamano biro mana ndalo manok bang' koseketo girimiti kokio girimiti mar tiyo kod William Ruto. Nyakoro mujongi ite mar adek kae matie sigana mabende otango ni kar kanyo mabende ntiere jod bura kachiel koda ka senator mano jawad bura Mael Das, Adan Kenan, senator ma Mandera Ali Roba kachiel koda ka woman rep mano Fatuma Jeho mabende ntiere kacha hospitalo mano ma Nairobi odiochieng' manyoro kama ne jawad bura kata MCA Madela wuod moselal kuom dweche mathoth ahinya ne okete kare mar thieth mano ka ntiere kar kanyo to kano se duoke dala kalorera mono gi jodala gi mano chieng' ngeso iwacho no chopo kodin wang'e ol to ne kodwa wuoyo nodong' mana kinde manok ahinya dala ng'wen kende dala ng'wen to kombe dong nono kata wacho ni ero komni koro wawe thuolo mondo ni ng'ama chielo bi mondo lare dipo ni jogi nong'eyo wach ma kamae ko jok mano makne gi jok magi iga mokalo Chakizito tie jogo mano loso kod Ramogi TV kod ute fama moko mano Bob Njagi gino mano wacho kanyo ni ot mano kete ot mabathe MCA ni ntiere kata en bende no wacho nang'o no winjo duond Njagi ka goko kacha sami seche moko bedo ni ne diye koro be no winjo donjo kalore kaka no wuoyo koro Cleophas no we buchiro mapangani kacha cha okoni joka no dino wang'e to kano dino wang'e nokoni kikolok ng'e mar mondo mi onengi to jogo no 5,000 mar mondo mi ochop gode ode kar jot mano mantie Isili kanyo kano chopo duong'o dot minode kana chopo mobuok to nobedo kod chuny mogonyore kano yudo wuon pargi girwake ot koro kanyo mano chako goyo simbe ka gi ka koro giluongre anyuola bang' dakika matin to ot ne opong' koro jotelo mawuok e gwenge gi kocha koro chunygi ogonyore gin kod kwe tok yudo jagoni koro jagoni bende kaka ne tet nokuocha koro ne gineno mar mondo mi ochwale kad thieth kacha mar mondo mi cheke otimne thieth mapiyo piyo koro Cleophas dwechego ng'eny ka ng'ato nyalo bedo ni en kama opande mano ng'amo mar atiche Cleophas ne ane ng'ama seche moko ma iratiro kata Cleophas kawane seche moko ni koro ihero mani dwa bede kar nindo mari dweche auchiel mok iwuok oko ine e room no bedo nade mano twech matek ma oingo kata twech mar ng'amo kete jela koro mane kama ne ng'ano kadho koro magi mana weche mag ndhicho ma bende osewach ni timre gi ka kod kacha koro tudruok mantie kind Njagi kaka ne winjo ni ng'acha nitie rumo machielo chediyo koro manyiso ni jok mane timo timni en mana kwith achiel cha mane timo weche makamagi koro magi weche mabende wasewinjo kwayo kawuok kon gi koni mar mondo mi sirikand ni otiek gi Cleophas. Nyakoro mogi juang mano ikine mane ntie hospital kanyo bende kisomo ite mana dek nyakoro mogi juang kano kinyo gazette ma The Standard ntie kamondi kanyo na nyuola moko bende no biro kanyo hospital mano ma Nairobi Hospital kero gimane gipenjo kar kanyo ndipo nono ing'eyo kama jowa bende nitie kwa hiyo mantie kama gidwaro maduong' mondo owe jogo mabende omaki kendo nyaka sani onge thuolo nyakoro mogi juang mano kama gintiere weche mag chiwe kanisa e ite mar ng'weny ka jatend piny Kenya bende chako chiwo milion machielo milion 20 mano ka gintiere kar kanyo to jomatindo ng'anyo mano e kanisa mano mane ntiere county ma Nairobi kaluora ma Roysambu nyakoro mojo mano mantie kanyo gazette ma The Standard momi pe kar kanyo na mondo mi aranga kama chielo kendo Kizito kwa wuok gazette mara iwacho ni gazette ma The Standard ni ite mokwongo mar gazette mar Daily Nation nyakoro mogi juang kae mantie sigana mabendo dane mondo mi warangi nitiere mago mokwongo momi pek bende malo kacha wasemulo e ite mar 7 koko mane ogone Raila Odinga e county ma Kisii kachiel koda kama mantiere piny kar ka nitie weche mathoth motimore kotenore kon magi mag ng'anyo moko ntiere Occupy Jesus Winner kanisa nitie ite mar 2 e ite mar 4 kanyo mantie sigana mar eCitizen iwacho ni kaka jogi ne okwedo chung mara jatend piny Kenya kama ang' wachake go ma sigana mapok warango kar ka iwacho ni ero aya waranga ne sigana mar eCitizen ni ka wanyama nane kama
kama entiere karka achiel Kizito gin kembe ariyo mokwongo kambi achiel kae oluongo ni en mar Webmasters kaachiel koda machielo bende nitiere Gold Rock wacho ni kama gintiere jogi duto gi jogi manoloso mbui ni mano mar eCitizen tok yiero mokalo ka jatend piny Kenya nosechamo muma ne oluongo weg Webmasters Kenya Limited kendo e bura mane obagi State House kendo wacho ni message ne achiel kambi mondo chiw eCitizen ne sirkal kendo giwere gi weche mamoko mag dwaro ni ochulgi nikech giwacho ni kambi no osechulore giwegi kuom thuolo mar higni 8 chudo moromo koro sani sirkal onego bed ni kawo gima chalo kamano higni 2 osekalo are ni yiero jatend piny Kenya are ne ocham muma higni 2 mosekalogi weg kambi mag Webmasters kod kembe mamoko machiegni kodgi nyaka sani pod ema operate weche mag eCitizen depo ni kanyo kama ne gi gwenyore paro kod jatend piny Kenya. Cleophas wacho ni Webmaster kane loso mbui ni ne gilose ma chenro manoket kanyo ne gin 10 kende to koro wang'eyo ni jatend piny Kenya William Ruto kane odonjo kod sirikande mar Kenya Kwanza nowacho ni chenro duto mag piny owacho koro nyaka keta eCitizen magi wacho ni chenro go dhi kanyo chiegni 1,000 kanyo Cleophas. Koro Webmaster bende koro ne wacho nang'o kaka koro chenro gi nodhi mochopo mang'eny kamano koro ne gidwaro gin bende mar mondo ochulgi ichulogi ne transaction moro amora motimre kanyo ma transaction moro motimre kanyo Cleophas ne chulo $50 koro kidhi kanyo Cleophas timo chudo ngene $50 ni koro ne dhi negi to bende chak kendo nitiere pesa miwacho ni ichulogi mano kuom bero kata rango mbui no Cleophas makoro jatend piny Kenya kano donjo noluongogi moketogi piny mowacho nang'o miwa mbui ni koro makoro kane osemigi to koro ne dhi bedo nang'o ni piny owacho ema ne dhi rango ne nigi thuolo mar rango ng'ama chiel manya bedo ni rito negi kanyo kata kane gi rango ni Webmaster mane pod bedo kanyo to ne bedo kamano to winjruok no kane oseketi bendo jatend piny Kenya onyiso nang'o onge chudo makoro miu ma miu nikech kuom higni 8 gi usechuru kendo koro nyaka gi lakseche gi Cleophas wacho ni kambi ni mar Webmaster ma pod tayo mbui mar eCitizen ni mai wacho nang'o kuom nyaka ne gitim winjruok kod jatend piny Kenya William Ruto nyaka sani Cleophas iwacho ni giseyudo $591 mano pesa no ma ng'ato kotimo transaction to dhinegi kendo pesa no mar rango kata tayo chenro no konge $857 wa pesa duto magiseyudo chopo $1.45 mago pesa magiseyudo sani Cleophas manyiso nang'o winjruok mane otim kar jot ma jatend piny Kenya kacha koronge kanyo makineno jogo mane nitie kindego wan kod Ngire Njuguna Ndung'u mane ni jatend migao mar omenda kanyo kod jodito moko mopogore sirikal nitie kanyo seche mane timo wach makamano to koro wach ka koro nitiere do kamane waneno kia mtata kano dhi do kalore kod weche go mag omenda ma tiyo kanyo Cleophas koro Njuguna Ndung'u nodhi mopedho neno kanyo winjruok manotim kar jot ma jatend piny Kenya cha manyiso kaka winjruok no bedo koro Cleophas wambe koro wapenja ni to piny owacho ka dwano chwal chenro mage odhi makare ang'o miyo chak endi manyo ng'ama chielo mar mondo mi otim chenro magi gik mowacho nang'o piny owacho nitie kod jomosomo magin jo Kenya magin jogo mikawo tindiko tich inyiso ni timuru kama ni pesa ma jopiny okolo chopo kata wuok kata odhi otiyo tije makamae mane be natimre gi Sha Cleophas nikech Sha yudo nang'o ni chwale kod kambi mar Safaricom kane donjo ne 58 billion from 58 billion adani kano donjo no dhi nyaka billion 104 ni mano mana mar loso mbui no mana mar keto weche go bed ni dhi makare ang'o miyo piny owacho kaka joge to ndik tich to gerne gi to ket facility mowinjore to pesa donjo kanyo to pesa to kawuok to dhi kama dwarore makonyo japiny koro gik moko mikete diere ka middleman gi maketho gigi Cleophas nyakoro mojwang' wach makamano dani mondo mi nene picha no ite mar 4 mano kama gintiere kar kanyo ka ng'edo thuolo mar rango tipo no nyakoro mojwang' ite no mar 4 kanya ka wacho ni ero how eCitizen owners defied State House mano picha mara jatatije kara director mara Webmasters Kenya Limited mano James Ayugi mano network mare machon
kod gazeti mano mara Nation nyakoro mojwang' mano wach mantiere kar kanyo mabende omi pek e iteno mano mara iteno mara ng'wen nyakoro mojwang'. Pichni mamoko mabende nitiere ponono ka ichiwo sani kiluwo gi warang'ane ite mara 2 rowere omonjo mano kanisa mano mar Jesus Winner mano medore Roysambu bang' ka jatend piny Kenya nosechiwo omenda singo omenda maromo milion 20 kama gintiere. Picha nyakoro mojwang' ne waseloso wadamana no matin mar mondo ming'eyo obila ntiere kar kanyo ka koro temo golo kitemo din go ndara rowere ntiere kor koni ka giwero wendegi moko bende odine gi piny kar kae wacho ni en mana kedo mondo mi piny Kenya obed makare kaka rowere ne wacho. Iwacho ni kar gokinyi ntiere rowere maromo 40 mano osechopo e kanisa no Cleophas mabende iwacho jo ked ne ratiro mar oganda wacho ni nondhigi 40 go kano sendhigi 40 no ketgi mana e ot room moro mantie kanisa no ma kato ni iwacho nang'o ne jogo ringo dhie kobila ma Kasarani kacha maromo 38 giwacho ni ogol to ntie 2 ma giwacho nang'o ni onge to mana gi isayanga achiel kuom ji 2 mana gi isayango ni onge giluongo ni Brian Otieno to moro to nying gi pok giyudo kanyo Cleophas. Koro rowere no wuok kapingo wach manotimre kacha kama ne jatend piny Kenya William Ruto ne dhi ogolo milion 20. Koro jatend piny Kenya William Ruto bende ka nitie gwenge mag Eldoret kucho bende no dhi ogolo milion 20 machielo ne kanisa machielo mano wach nang'o obiro dhi mana nyime kod chiwo mawer moro bende wacho ni gimi chiwo gi chuny maler Nyasaye gwedhi to in bende yudo hawi. Koro jatend piny Kenya William Ruto koro akia ni nitie kar hawi okodo chiwo gi chuny maler oyudo gweth kachiel kod hawi. Koro rowere to wacho nang'o magi pesa monego beni konyo e yore mopogore opogore majolo jo piny duto to kaka ichiwo gi chati wacho ni ojolo mana ng'ato achiel. Nyakoro mojwang' iwinje kar kanyo kama intiere wacho ni Kenya masani kama intiere kigolo tichiwo gi chuny maler Nyasaye gwedhi kendo in bende yudo hawi. Wacho ni pesa migolo kawuono bende ibiro ti godo thiedho jotuo konyo go dhieche wacho ni mon liete bende nitiere kar kanyo to bende wanene Kenya masani nyakoro mojwang' koso weche gi bende nitiere kar kanyo magi marita mipimo ni mar moko bende tek mana kaka ming'ade kok ponda wacho bedo matek ahinya kaka joyo ma uwinjo ukinyi ma kawuono kama untiere winjo kama piny Kenya sudo aya mano kama untiere kar ka ite mar 3 nyakoro mojwang' nitiere nonro madhi nyime nitiere jayalo mano mane boma kendo nyaka sani nyakoro mojwang' nonro temo mana tim ni to en ang'o mane kel tho mano mara Campbell Scott mabende ne oyude kanyo ka onegi wacho ni ringre no oyud Makongo Forest wacho sani ka entiere kar kano ringre mano mara Makueni County Referral Hospital obede yo machal nade ikini maweche mamoko po ntiere Kizito mana paro mapiwie kanyo weloso donjo kar ka Diamond motie gazet gi weche mamoko mantiere kar kata enye ite mar 7 kod machinglo. Cleophas jago mano negne mano yudo konege gwenge mag ukambani kocha Cleophas no biro Nairobi ka ne ntiere magawa mar JW Marriott kae no wuok kanyo odhi Havana kucho to ng'ama no nene go Havana ema koro yangi nyinge kaka Mbunga Mbusu mano Bernard ma bende wacho nang'o nitie kod buche moko ma osebedo ka en go kachacha mamori wacho nang'o ka achiel kod jomoko ma iluongo ni Samuel Musembi Kamitu kachiel kod Alphonse Munyao jogi nitiere kaka nodhiyo nyaka pasta moro mano machin kod alap mar Nyayo kachacha kane wuok e magawa moro to kane gindhiye to iwacho ni Cleophas gi kete nyamburko kacha to gigolo lepe modong' mana kaka nonyuole to gigoe picha to iwacho ni nyadende moro bende nitie godo ne gitie godo banitie kamigolo pesa manyiso nang'o pine odie ka to golo to igolo pesa ne kacha. Koro wach ni obila na kano mako obila ne wach nang'o jayalo ni no koka wach ni mwateka ahinya ma koro bura ni nene kaka nolwar kanyo ni kech jayalo neno nang'o joka no nyise ni temo tugo tidhi ket duge e mbui idhi ket duge ne jopiny koro jayalo noluor ma wachno oweyo kamano koro jago gi tudo kod nek mar jawni koro obila no wacho kwa japiny ni koneno ng'ani mbungani to ogole pot onyisgi koro podi to mar ng'eyo ni tang'o mane onego jagoni ma bende wacho nang'o Cleophas nono mano tim ni wacho ni ne nitie kod adhonda matindo mane ok nyal wacho ni ok nyal nege koro pod notim nonro matut ma idwa na rang kata ka dibed ni nitiere yedhe ma kwiri mano ti godo e nego jagoni Cleophas. Koro mojwang' mano mantiere kar kanyo weche mathoth ma po ntiere kar kanyo ang'waranga ni ite mar 7 ang'o manotimore en
pogruok mane ite mar 7 nokoro mogo jwang Ndindi Nyoro ne en osiep William Ruto ang'o motimore mowuok makoro en mobedo achiel kuom casualties mag thicho oko Rigathi Gachagua en achiel kuom jotelogo makoro dhi bedo kawito lemo mare kaka jakom kata jokombe mag komiti madore od bura ka osebedo kata kotayo weche mag loso budget. Mano ne osiep jatend PK William Ruto mangita gi del osiep ne mano ok miye guonyo. Koro osiep ne mano ok miye guonyo ni iwacho ni koro bedo jasike. Ang'o miyo obedo jasike? Obedo jasike mana kochakre kinde mane thicho jalup jatend piny Kenya machon Gachagua apis. Ndindi Nyoro noko luto mburu mar thiche. Ndindi Nyoro nene kaka nobalo kod wach makamano. Koro kanyo mane kindgi ochako kethore Cleophas. Makoro lak sechegi kaka itemo los sirikal itimo winjruok godiem kocha gi kocha. Koro mage jomi wacho nang'o jok male luar kuomgi lebeto tiendgi. Ndindi Nyoro notelo ne kamati mano mochung'ne omenda budget kanyo Cleophas. Koro en mane Jacob kanyo. Koro wacho nang'o mano lemo makoro dhi ne dondo od bura mar ODM makoro sani ntiere winjruok makare kod UDA. Koro en achiel kuom jogo male olwar e tiendgi. Jogo ma bende tudo kod jalup jatend piny Kenya machon Gachagua bende lekro olwar e tiendgi. Koro en ywak nduru kage kacha. Jogo mane neno ni wan waloso sirikal sani koro le lwar kuomgi wacho nang'o nyiero machien bende mitga Cleophas oloyo nyiero motelo. Inya wacho ni kuonge ywak iduogi nyiero bang'e. Jok mane ywak kucho sani koro nyiero. Nywa neno gi kanyo gi nyiero kesi kacha gi go abal kama nok ginyago abal. Aya koro mogo jwang mano kama gintiere kar kanyo kisome ite no mar 7 dhi bedo kod ng'eyo. Ite mar 6 na koro mogo jwang kisomo dhi bedo gi thuolo mar neno kendo winjo ite mar 8 kar thieth mano mar nyarogno kata kidney manengo mare ne romo bilion 3.6 nyaka sani higni 6 bang'e pok otieke mano kalore kod nonro mogol kod Auditor General ma pacho kae. To wechego bende pontie nyakoro mogo jwang kotenore kod MCA mano Madela ma bende ne oweyo odiochieng' manyoro norangi kachiel wacho nowinjo ka Bob Njagi bende ne ywak kata ne goyo nduru kamachielo kama nitiere kalore kod twak ma bende obedo kar kanyo odiochieng'no manyoro. Kamachielo bende bura mar apil bende koro maki wacho ni bura mar golo CJ ogole koro tere e dono mano mar apil. Mano jok mosebedo ka seyo kata medo lando chung' machalo kamano kama gintiere machinglo ite mar 15 mano kanyalo mano kod wach mari maugik mantiere kar kanyo. Nitie udi moko kako mobarore mokere kokalo to koro odonja tent mano mar atongire lu. To Cleophas machiegni nya par ni kinde machien kacha ben wasenene. Kama ne odonje ute to baro nochako mana ga od kano. Odonjo mobaro mano bedo nyaka jagoro mar kano kama ne tinga no riwre kod thur gweno mobaro. E pienu nodonje mano kane gi kod Mwai Kibaki nobaro. Kano chopo mano mar Jubilee kama ne William Ruto ne tie kod Uhuru Kenyatta nodonja ni nobaro. Ruto gir no ywaka ahinya. Ubare malich manade ni. Ruto nodhi oloso mare mar UDA modonjo godo ka gin kod Gachagua. Ochime kacha riwruok no setimore jomoko ywak ni dongo waneno ka jomoko koro ni mana oko ya Cleophas lemo mopogore gi ywak ni obedo nade no gi par Cleophas omera dhi bondo tek ne mana gima timore. Nitie jok moko nyaka ni wacho ni tero poda. Koro machieglo nyiso wabona kaka jago nien ma jasiasa mara madit ma kore ng'eyo wacho na gwambo chuma maliet owengo ne mano kuma koro chimo wakiano dhi baro macha motieki koso wiye wacho tigi ngamia je ka mondik e muma ngeni Willis Odembe ang parna kata ka obado yude ang okonwa wacho ni samoro ngamia de bed matek donjo e wang sindan kamentiere kar kacha iwacho ni samoro do bed matek ahinya ngamia ro donjo tent gi nyakoro mo jogi neno gimana Naivasha kinya ma jodhi neno Safari Rally ma to ingo dhi donjo Cleophas ma ka diponi not maduong' manyar ting'o ngamia obona ne ko bodo nyakoro mo jwa kara kamano wamanyo vasno kiyore tiornwa monte cher kachiel e mbui mar mo TV kondo duto go niro kamano kobedo kod dego keo kizito achiel koda kaun mo bedo koda kwano no gazet okinyini ma kawuono nyika Cleophas Luoje kisumo kanya kod mo kenya ka sangu aduogo kae kod nonro mag weche mag tuke. Man U ne otugo kod Arsenal nyoro. Jo Arsenal sika ni nice game. Arsenal otony nikech Man U kade pan
Actually, mane mo de chako ko so chak gi mar Gor Mahia. Awoni ka no de mako mar Arsenal gi Man U ni kende ka to bangi lora karka. Arsenal usiko bana nice game. To go draw. Aduogo bangi yweyo. Share your unique referral link. Get Mogiako to sign up now place bet. Now come at huge bonuses and cash prizes on patapata.com. Refer and repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 447. Ma echenro makeloni danji maliet. Ma echenro makeloni weche mamolo seche duto. We are only beating job. Kik od belo bai. Kamuona ngol moral mar ndakel belo kaka winjore. Ma echenro makeloni duond yawuoto nagi. To wakwa rowere bende kiyudo matin kik icham te. Ikungo. Duond mine. Kaja odi miyo nigi pesa malo dichuo. Support. Kodo hala. Gimotimo as a fashion house, we measure in both ladies gi chuo. Mane mbak ndalo, chakre wuok tich nyaka tich abich, saa 8 odiochieng'. Mane Ramogi TV. Today we're being flagged off and starting our 5-month journey. Around Africa. Yay! Hi. The dream they have to educate 50 for life inawezekana. We're doing this to support education of needy students through the Logos Endowment Fund. We invite you to follow us on all our socials around Africa on motorcycle. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Bende isebedo gi siso mar ng'eyo gigo matimore e alworani. Sama gari ofundo ji mang'eny, koyudo hinyruok to kata insurance temo hepo. Obed chenro mag sirkal, obed masira mayudo ji kar tich. In safety mari, ni kanyo. Nonro mamulo ratichi. Somo kende oken kamoro mibro wach ni ng'at mosomo ni dongere wacho ni ng'ani dhi succeed in life. Wuok tich ka wuok tich. Iro curriculum design uchinj e chenro mar rameny piny saa 1:30 otieno. Wan oganda luo nyaka koro waneni to be wanyalo bedo gi kembni. Nyiso oganda jo Kenya gimonjo be nigi winjo kuomi. Ka ikelo nigi Lydia Okeyo. Koro ngajo ng'ato mar rameny piny. Kik bai. Marubani wanashinda pesa 50 in seconds on aviatashabiki.com. Kwa majina naitwa Jane Wangari Dirango. Nafanya kazi shule inaitwa Dhome Boys, mimi ni mpishi. Niliona watu wameanza kushinda kwa TV, ndo nikakuwa interested sana kuanza kucheza. Nikajaribu, ndo nikapigiwa simu nikaambiwa mimi ni mshindi wa 500,000. Nilifurahia sana hadi nilishindwa kufanya kazi. Hii pesa kwanza nimepanga kuanza biashara yangu, niache kuwa mwajiriwa sasa. So watu waendelee kucheza. Siku ya mtu ikifika atawin. Win millions in seconds. Cheza aviatashabiki.com. Not for persons under the age of 18. Jothurwa, be usebedo gi gombo mar ng'eyo kaka cham wuok e kodhi nyaka chop kaka chiemo e mesa. Dibed ni dwaro chako pith makelo omenda, kose dwa chako pur mana mar chiemo e dala. Wakelo ni yore mag chako magi duto e chenro mar pur gi ohala. Pur manyasani kendo manigi okang' mamalo to kelo yuto mathoth. Piny olokre dhi e technology kendo puro kenana pur kaka ne manyachon. Kuonde kwath osedok matin. Tinyalo bet gi dhiang' achiel mar grade, tikete e ot, tiomone chiemo to ochiemo. Pur mchele ber kendo nyalo teri mabor.